Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Kala TV en tich ang'wen tarik 23 dwe no mano mar abiriyo higa 2026. Ageno ni riyo makare kamoro amora mabende irange wang' jowi mano mar Kala. An kamar mondo mi akelni weche manyien mago mag Dier Odiochieng. Wechego mowuok achiel gachiel e mesawa mano mar kawo weche manyien. Nyinga Neli Achieng' Ndhine. Wayudo kanyo ni jatend migawo mano mar thieth e pacho kae Eden Duale ne otwak kod jofwambo kama bende ne oyango moko kuom chenro mago mabende migawo no mano mar thieth oseketo e wechego mago mag kedo kod tuo makoch mano mar Ebola. Duale ne owacho kanyo ni nitiere centers kata kuonde mago mabende oseket thenge ma ibiro bedo ka ikane jogo mago mabende ogamo tuo maket koda mano. Bende ne owacho ni gigo kata mwandugo mago ma itiyo godo mar pimo tuo makoch makamano oseket se iki kendo chenro duto te ni kare kaka migawo mano mar thieth. All the 22 minus the one of Laikipia, the other 21 isolation treatment Ebola centers across our country. And tomorrow with the US government officials, I'll also visit Kenyatta National Hospital and the National Public Health Institute, just to see how they're prepared in the event. We have quarantined many people, including the staff of the president, for 21 days. So I don't see what is so... But the matter on Laikipia, I have been to court. We have complied with the court. The matter is still active in court. So let's wait for the court. So are you making an application in court? Because if that is the case, the lawyers will make an application. But from where I sit, we have abided by the court order. Unless you have a contrary, if you have visited Laikipia and you are saying the construction has been completed, then I will answer that. But as the Minister for Health, the day I appeared before court, what I said is what is happening. Kopogre gi mano wayudo kanyo ni mane en jatend migawo machon mano mar arita kendo achiel kuom jogo mabende ochung' kalaro koma mano mar jatend piny ka okalo kuom otiko mano mar duond bura mar Jubilee Fred Matiang'i ne obero osiepa mabende nitiere kindgi kod kweth mano ma obalo kod piny owacho bang' ka bende ne gibedo kanyo kod twak mano mar tipo kod seneta mano ma kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna ka achiel kod kweth mano mar Linda Mwananchi kaka achiel kuom yorego mago mag bero chenrogo mano ma obalo kod piny owacho. The other day, in relation to thuggery, goonism was up.
Ka warango weche mago mamoko, wayudo kanyo ni moko kuom jodongo mago mabende wuok e gwenge mago mag Luo Nyanza ne opuoyo kanyo okang' mano mabende ne okaw kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto, mano mar yango ni tende biro bedo ka kedo kod kweth njore mano mabende sani omedore e pacho kae mangima. Jodongo go mago mabende ne twak e chuny boma mano ma Kisumu kae ka otelnegi kod jakom margi Pius Okelo ne okwayo jatend piny Kenya mar mondo mi oneni obi ochopo kare singo maket koda mano kama bende ne giseyo moko kuom josiasa mago mabende osebedo ka kiro weche mago mabende pogo ganda e pachoka. The other day, in relation to thuggery, goonism was apt and appropriate. Your Excellency, my appeal and the nation is that now put words into action because you have instrument of power. Let this country be safe as we head towards election, national election. Democracy cannot thrive in a situation where there is no peace. Hiyo ni baraka kubwa sana kwa Wakenya wote. Na aseme na itendeke. Vile alikuwa amesema, hiyo jambo serikali ichukue jukumu, neno la goons iise mara moja katika Kenya mzima. Kitu ambao nataka iendelee katika Kenya mzima, mambo ya amani. Hatutaki tension vile ilikuwa 2007. Whether one term, whether two term, let's think about this. Yes, you spoke about this. We appreciate and we are thankful and we are grateful. Now, calm down and see how we can marry these political problems so that we can see how we can come out with a grand solution so that this goonism and this tribal division. Chimaguma moko ene jaod bura mano mar Arieda Otiende Amolo bende olando ni obiro bedo ka ogero apaya mano mabende oganda mago mabende wuok e gwenge mar Arieda kono osebedo ka rito kod Leo Atimomos ne olando ni obiro bedo ka ochako kanyo chenro mano mar gero apaya ma Kaladin kaachiel kod apaya ma Elijah Road bende ne odhi nyime gi singo ni obiro bedo kocholo chenro mopogore opogore mago mag dongruok. Jafwambo marwa Justus Adoyo ne olime kendo go kode mbaka moikono report makama. Ne en chenro mabende nopong' kod mol kod ilo maliche miwuore kar tung'o od bura mar Arieda e kinde ma jaod bura ma kono migosi Paul Otiende Amolo koro ne oyore moko kuom skunde kar tung'o od buche noero kama oting'o Ndwara, Rarieda e kind mamoko mathoth mar chwalo chenro mopogore opogore go eko mag dongruok. E kinde lime mar jaod bura noero e skunde ariyo go eko ne oyawo laboratori go eko mabiro ting'o malo nyandho mag somo go eko mag science. Ka bende ne opogo tangi go eko makeyo pi maler e skund sekondar noero mar Arieda kendo ne ochiwo ayanga lai mar gedo mar apaya noero ma Kalandin ka Elijah ma bende osebedo kani e dho jokar chung' od buche noero mar Arieda kuom ndalo buora. We were inspecting the Asembo Kalandin ka Elijah Road and the Asembo Bay Ongielo Road, which are to be constructed at a total of 2.5 billion shillings, of which the initial 200 million has been allocated. And therefore we were doing inspection with the contractor, who is to start construction anytime soon. But at the same time, we were on a mission to open various CDF projects. We are here in Ndwara, opening a laboratory constructed at 4.5 million. Jaod bura noero bende nopuoyo malich mokalo jatend piny owacho migosi William Ruto kuom chwalo moko kuom dongruoge e gwenge eko mar Arieda anyito gwenge eki ma Nyanza. Appreciate what he has donated to Ramba School, 20 million. We appreciate the affordable projects in terms of student hostels that is being undertaken at Mahaya, Tivet, and Masala KMTC. We appreciate the 100 million that we have received to improve the water connection in the whole of Rarieda. We appreciate the various things that the government is doing. My role as the Member of Parliament is to explain to the people of Rarieda what this government has done for us and to convey to the government what additional support the people of Rarieda want. Ka bende ne otiyo kod thuolo noero e lero tijene kaka jaod bura mago mowinjore ochwal kendo time kar chung' od buche noero.
I do not have to come and tell the people of Rarieda 1 term or 2 term. They will themselves conclude that of all these candidates, who has helped Rarieda the most? Jopinya penjo, kuom jomose konywagi, ngamose konywa mogik. Emomio, my role is to explain what the president has done, to explain the request we have for the president, and to explain what additional assistance we need as a people. Ka bende ne onyiso mor mare kuom piny owacho ne pogo malich mokalo moko kuom kuonde loch gwenge e sub-county nero mar Rarieda. Various administrative units, a total of 7 new locations and a total of 12 new sub-locations. We requested, and I was assured it will come through, that Rarieda as a sub-county will then be divided into 2, so that we have 2 additional sub-counties for the benefit of the people of Rarieda. E tok mare moyiedhi kod kalatvlive Otieno Molo ne oyango ni ok obi jony kendo biro dhi nyime chwalo moko kuom dongruoge e kar chung'o od buche nero mar biro neno ni ngima jokar chung'o od bura nero mar Rarieda olokore. Rarieda ka donjo ni to sirikal onyisa ni gin gi milion 50 ansiem nego gima gitimogo. Tawacho ni gero TVET Mahaya. Oger koso koger? Machaka medo pesa na pesa mar CDF milion 10. Gisani Mahaya wasetiyo gi milion 85. Temo miyo Mahaya nigi nyithindo mohinga 1,000 sani masome. Makiriek to dhi gero kulkoni moro Mahaya mondo nyithindo dage yude pesa. Ne kalatvlive kuoke kar chung'o od bura nero mar Rarieda e Siaya County and Justus Adoi. Wadhi nyime kendo warango weche moko maloyo to